Wach machielo motenore kod doho mabende osebedo kwaluwo kuom kinde en ni doho ogolo chik ni komanda 11 mag obila mitudo gi nek mane otimore e kinde tulo bang' yiero mar higa ma 2017 ibiro somnegi ketho tarik 3 dwe mar 10 higani. Obilago mitudo gi nek ma nyathi mane otho e kinde no mano Samantha Pendo ibiro mi thuolo mar yie kata dagi ketho. En chik ma ogol kod jang'ad bura e doho mamalo Justice Kanyi Kimondo ma oyango ni tarik 3 dwe mar 10 higani ibiro som ketho ne komanda mag obila ma itudo gi nek mar nyathi ma yande onegi e ng'anyo Kisumu ma ong'ere kaka Samantha Pendo kod ketho mag rocho ratiro mar oganda. Komanda mag obila go ma nyingegi oyang kaka Titus Yoma, John Chengo, Benjamin Koima, Benjamin Lorema, Volker Edambo, Cyprian Robwakio, Josephat Sensira, James Rono, Lima Kogei, Mohamed Ali Guyo kod Mohamed Ba itudo gi ketho kidienje 47 mag rocho ratiro mar oganda e yor nek, sand kod bembo e tulo mane omuoch e tok yiero ma 2017. Baby Pendo ne en nyathi mane jadweche 6 kende sama ne owito ngimane. Nonro mar osiptal nogolo ni Pendo ne otho bang' wito remo mang'eny e wiye ka gocho mare ne itudo gi obila mane rik timo apedha e kar dak margi Manyalenda, Kisumu tarik 11 dwe mar 8 higa mar 2017. Jonyuol Pendo osebedo karito gi geno mar yudo ratiro kotenore kod nek nyathigi kendo girwako okang' ma ogai mar jomin wach okawo mar neno ni okawo okang' kolure gi chik ne komanda mag obila go ma itudo kod keth mar rocho ratich baby Samantha Pendo. Achijego koro ibiro miyo thuolo mar yie kata dagi gi ketho ma itudo gi godo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.